mamoko ni jotend arita kwe motenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho kaachiel kod jotend siasa e gwenge ma wendo ochako chenro mar chiwo hocho ne rowere e sikunde kaluwore kod midhiero ma EMOU. Ruoth morito Awendo Location Paul Gwada wacho ni gitwak kod rowere e wi midhiero ka gipuonjogi yore ma ginyalo tiyo godo e geng'o EMOU. Gwada wacho ni bedo machiegni kod rowere matindo adhi konyogi mondo mi gibed thuolo mar kendo migi ul kata mana yawuoyi miteno kod mako iye momondo. Nowacho ni gigeto jonyuol kod jopuonj kaka ginyalo rito nyithindo e yo makare seche ma gibedo kod romo mag gwenge. Janyuol okomiyo nyathi gik modwarogo, to ng'at moro ma wuoyi man gi pesa moro matin siling 50 kata 100 bro miye kaito nyathino bro yudo ich nikech siling 50 kata siling 100. Wakedo gi gini ahinya kendo nitie counseling team ma dhi round skul ka skul mondo counsel nyithindo mondo puonji kaka ginyalo dak mondo wa avoid EMOU. Wati machiegni kabisa gi jopuonje, gi nyithindwa, gi jonyuol, gi Ministry of Health, gi Ministry of Education be mondo wariwre kanyakla mondo wane kaka nyithindogi nyalo yudo konyruok mondo onge nyathi kata achiel ma bedo ni kwanyo ich moiu kapok sani mar